Akaw thuolo mar wako Senior J Bonyo kod Ken Muga. Ken oyawore kendo machiegni. Oyawore nya Victor. Ami thuolo mar mos jikwara Muga jwango kinyi masane. En okinyi makende. Ang'eyo ni nyicha ne warado juma mokalo gi jopiny. To kendo jopiny osebedo ka rito mar ng'eyo tang'o ma kowacho oduogo kendo juma makoro wachako ni. En mana rwak makende ne japiny ni machiegni. Wachak chino ni kanyakla mondo mwapuonje to en ang'o gini ma wanyalo ng'iyo, wanyalo loko godo ngimawa, gi ngima jogo ma otenowa, gi jogo mantiere alworawa. En mana ni arwako japiny ni machiegni. Erokamano. Senior oyawore. Jakubu oyawore. Oru nyaka na mang'eni nindo kawuono koromi. Mondo chiewo, nyi nindo molewo ti mondo chiewo. Imako mana dhoga kawuono. Baba na ne wacho ga samoro ni guoko nindo gi safar to wuon go kia. Ni en kang'o mondo to wuoka dhi kumodhiye, ok wach nek ta wuon go. To bende jaluo wacho ni guok e derep guok. Ne kuma suya nitiere mamitne. Yes. E kumodhiye. E kumodhiye. Koro chalo ka gima ne wanindo bedo ka wapango chenro makawuono, watemo go simbe ne jowa ma wang'eyo, to watemo gwelo ganda mondo kawuono gichopie kanisa mar All Saints Cathedral, hall miluongo ni St. Andrews, kochakore sa 11 mondo gikonywa kendo gijolwa e wuoth makoro wantieni. En wuoth manopoyowa, nokwachano, to nikech Nyasaye no setimo kaka berne. Koro wan ka. Koro en mna kwayo marwa. Ne johera mar chenro ni mar kaka wanene. To gi johera mar Ramogi TV to gi Ramogi FM. Ni kata bed mna ni Nyadundo Festus Amimo Wuda Wasi. Nyoni Mayienga. To bende en osiep odene. Nikech kati nyalo paro ka chenro mu gik mwatimo kapok watimo nyasi marwa mar Jofwambo Welfare Association. Ne un kode yamo. Mna seche madhi adek mabende jipenjo ni to kara Amimo dar. Uduogo Ramogi. En nikech osiep ma wan godo kaka jofwambo, ahinya to jofwambo ma joluo. Ma wan ok wabedie gi piem moro e kindwa ni ng'ane tiyo kanye, ng'ane tiyo kanye. Wan kanyakla. Wawuotho kanyachiel nikech riwruok e teko. Emomiyo wakwayo kawuono ni johera duto mag Ramogi TV gi Ramogi FM gie gi parwa, gi jolwa e wuoth mantieni mondo kochopo tich abich to wakaw Wuda Wasi maber. To ok bedie ni kwasekaw Wuda Wasi to nyithinde dong' kanene dhot. Wane ni watero nyithinde skul, magi somo, magi chope okang' magi dwaro. Nikech mane ber osiep. Ka wan osiep Amimo adiera, to nyaka wane ni nyithi Amimo udhi sikul maber, maonge ng'ikruok moramora nyaka gitieko sikul. Emomiyo ang' nwachokore All Saints Cathedral kawuono mondo wachopie badwa ya aguluno. Paybill ang'eni kendo ang' nwanwonegi e kore ka mondo ging'e jogo madwa keto social media, Facebook bende wabro kete mondo kok inyal chopo ini wuon to yie ibole gimoro. Wakawo duto, wan ok wapingi bende ok wawach ni matin, gimoro amora ma in godo. Ka lweti ochopo, wakawo gero kamano kendo waduoko ne Nyasaye erokamano ni chopo kendo dhialowa bedo wendowa e nyasi ma wan godo kawuono. Erokamano. Erokamano ne jokanyana ma owinjo kwayo ni ma osechako timo kamano. Kana chako chenro mar Kogwen, aneno kanyo ka ji osechako chapni maber ndi. Erokamano maduong' ahinya.